Kowere kod motende kod weche mag mwangaza nyakora Ramogi wadonje weche mag manyo telo mar kuku mar riwruok pinje Afrika miluongo ni AUC. Jatend piny William Ruto biro sidha yanga chenro mar chako seto ombulu ne Raila Odinga ne laro lemo mar jakom kuku mar tend riwruok mar pinje Afrika AUC. Magi weche moyangi gi jatend migawo mochung'ne weche mag tudruok pinje maoko Musalia Mudavadi ka giloso kod ute fwambo e apisi mare manitiere Nairobi. Odinga korka kore to yango ne oikore mar telo ne Afrika kendo ma dhi miyogo oriti ne siasa mapachoka. Walter Nyambaga noluwo wachni kendo ma report. Secretary for Foreign Affairs. Kagiloso kod jofwambe log tich mare boma Nairobi. Jatend migawo mar weche ma oko Musalia Mudavadi okete it piny. Ne jatend piny William Ruto biro sidha yanga chenro mag Raila Odinga mar chako seto ombulu motegno e pinje mag Afrika ne leo mar bedo jakom mar kuku mar tend riwruok mag pinje mag Afrika AUC. Nyasi michan tim tich ariyo mar juma manyien. On the 27th of August 2024, His Excellency President Ruto will be formally launching the candidacy of the Kenyan candidate in the name of Raila Odinga. Mustelero ni duto setim kendo kata kuku mosiane seto ombulu ne Odinga osebeda kicha. Magitimore ka Mudavadi olero ni serikal mar William Ruto ni kod budget mokuot motengi ne chenro mar lombo ombulu ne Odinga mar yudo loch ne lemono. I wish to applaud our President, His Excellency Dr. William Ruto, and his government for fully, and I repeat the word fully, endorsing and supporting the candidature of Honorable Raila Odinga mane onyiso ikruok mare bendo lero ni okang' makamano dhi miyo thegre kod siasa mapachoka kendo keto maino mare ne menyo ma oko. Ma omiyo dondi mag siasa mathurka koro goyo negi oriti. I'm not going to be very active in Kenyan politics henceforth, as I continue now to focus my attention on the continental campaign. Odinga osebedo kalimo Afrika madiere to kod ma yo wuok chieng' e chenro mar seto ombulu kasani kuku mar kanyaklane olero ni wang'e menyo imbo mar Afrika kama oselime piny Morocco kod Nigeria to bende bath Afrika no ogolo jolero moko mamien e ng'weno. So let all the teams Igeo ni twak mar tipo biro metni e kind jok madwaro lemono twak mibiro pedhi e tong wang' jowi ka jotelo go loso kod jopiny mag Afrika kaka yore nyong'o joluto ombulu magin jotend pinje. The candidates participate in a televised debate broadcast live to African citizens. The debate allows African citizens and other stakeholders to engage the candidates on issues they want addressed. Kalure kod chal mar seto ombulu ne kom mar AUC mane en Prime Minister machon Raila Odinga oluwo ni koro biro keto maino mage seto ombulu e imbo mar Afrika. Walter Nyambaga, Ramogi TV.